Chenro mar ariyo mar rango ringre mosenindo mane en jatend piny Kenya mar adek e pacho kaendi migosi Mwai Kibaki. Ka odiochieng' manyoro jatend piny Kenya migosi Uhuru Kenyatta ne otelo ne jopiny e rango ringre migosi Mwai Kibaki e kar od bura maduong' e pacho ka. Chenro mar ik mosenindo mane en jatend piny Kenya mar adek e pacho kaendi migosi Mwai Kibaki dhi nyime. Karita kwe horidi mokalo e kar kano ringre joma osenindo mali. Odiochieng' ma kawuono chenro mar rango ringre mosenindo migosi Mwai Kibaki ne ochokore ayanga kama ne otelnegi kod jatend piny Kenya migosi Uhuru Kenyatta kod mikai mokwongo e pacho kaendi mikai Margaret Kenyatta e laro mar od bura mamalo e pacho kaendi ka iluwe kod jalup jatend piny Kenya migosi William Ruto kod jotelo mamoko. Lamo machuok ne otim kod jodolo mag kanisa jokopere. Ringre mosenindo migosi Mwai Kibaki mabende ne ochopo e od bura okinyi ma kawuono biro bedo kanyo kuom ndalo maromo adek kama ringre ne ibiro ne kuom thuolo ero mar ndalo adek nyaka chop chieng' tich adek jumanyiri ka ik mare ne bed tarik 30 dwe ni. Wantiere e laro mar od bura mamalo e pacho kaendi kama ringre mosenindo moluore migosi Mwai Kibaki mabende ne en jatend piny Kenya mar adek e pacho kaendi kendo janeno mabende okwongo rango ringre mosenindo kata moluor migosi Mwai Kibaki ne en jatend piny Kenya migosi Uhuru Kenyatta kod mikai mokwongo e pacho kaendi mikai Margaret Kenyatta kama jotelo go mamoko mabende ne ochopo e laro mar od bura odiochieng' ma kawuono en jalup jatend piny Kenya migosi William Ruto, migosi Kalonzo Musyoka kod jotelo mabende mamoko madito ne otelo ne jo Kenya e rango ringre ma koro ibiro tim kuom ndalo adek ka ik mare ochan tarik 30 dwe ni mane bed chieng' ngeso. Ka motelo kacha chande jatend migawo mar arita kwe maiye migosi Fred Matiang'i ne olando chieng' tich abich kaka odiochieng' ma koro biro bedo odiochieng' yweyo ne jo Kenya e pacho kaendi. Ne Lolwe TV, an Elizabeth Otieno.